Ogai maduong' but siasa mano mar DCP mano kanyo migosi Rigathi Gachagua ne ogodwonde piny dwaro mar duol mochung' kanyo kone kiewo kod yiero pacho ka mano Iebc mar ne chungo kanyo chenro mag yiero madundo mabende ni timo e kaunti no kata gwenge koma Ol Kalau kaluwore kanyo kod weche mag arita mabende ne okobedo kodhi kare. Kinde mane loso migosi Gachagua yango kanyo koni dwaro mar chungo kata choro nyime yiero makamano en yorno endo mar tuono japiny magombulu ratiro mare kata demokrasia. Oyango kanyo bende ni oganda ma jo Kenya gi kinde ni endi onge kod yie moramora kata yie moromo kod duol endo mar Iebc kaluwore kanyo kod jotelo matiyo kendo matayo duol no endo. Oyango kanyo koni bende luoro nitiere kind jo Kenya kotenore kanyo endo kod yiero ibiro bago pacho ka endi e higa mar 2020 to kod 7. Koyango kanyo ni yiero makamano nyalo biro bedo mano endo ma ok otime yo mauyanga. Over and above the constitutional and legal provisions, winning the trust of the people of Kenya, who are supreme, remains paramount. You are well aware of the trust issues the people of Kenya have with the IEBC commissioners ahead of the 10th August 2027 general elections, from the way they were appointed and the perception that they are proteges of William Ruto. Article 81 of the Constitution of Kenya 2010 outlines the core principles that govern the country's electoral system and process. It dictates that all elections and elected public bodies must comply and ensure the freedom of citizens to exercise their political rights, ensure that all elections are free and fair, ensure that elections are conducted in secret ballots, free from violence, intimidation, improper influence or corruption, ensure that elections are transparent and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner.